Ikruok mar nyiso mwandu koro dhi nyime e pap ma Jamhuri bore Nairobi ka igeno ni jopur, johala kod welo mawuok e gwenge mopogore opogore pachoka gi pinje mamoko biro yuoro. Chenro ma higani geto chwalo e rang'iny mamalo pur kirango bende moko kuom lalruok minyalo tim e sekta no, gigo manyalo konyo bende bero chala mar uchumi e pachoka. Nyasi no biro chiwo thuolo bende ne jokanyo mondo lalre e paro ewi moko kuom yore minyalo tigodo e bero sekta mar pur, mar ohala kod mar lony manyasani. This year's trade fair will run from 29th of September to the 5th of October under the Promoting Economic Smart Agriculture and Trade Initiative for Sustainable Economic Growth. Our priority is to elevate the experience for both exhibitors and visitors. To achieve this, we are investing in systems, infrastructure, and people to ensure seamless access, enhance customer service, and robust security. The Nairobi Trade Fair, International Trade Fair, is here to break barriers and ensure then that we are able to provide you services at a closer look, and the government services will be under one roof. In case you come across a lost child within the showground, we are requesting that you contact us through the numbers that which will display within the showgrounds, which will help in reuniting that child with his or her family. Moko kuom jodak mawuok e gwenge ma Ana Tuambui kod Mbututi mayudore Gembe South County ma Meru koro chwalo ywak margi kaluwore ni pok giyudo chudo kowuok kuom KWS matok lala mane giyudo bang' liech monjo puothegi, kendo jatend piny William Ruto wacho ni nochwalo omenda maromo $950,000 ne jogo mane oyudo lal makamano. Kata kamano, apisas mag KWS makar rito le mabungu ma Meru wacho ni podi girito mondo mi ten migao mar omenda ochwal negi omenda no ma jatend piny no singo e kinde manotimo limbe mare e gwengego. Jodago koro dwaro mar mondo mi jatend piny William Ruto odonjre mar konyogi giyud ratiro margi, wirani lal mane giyudo noweyogi kod bugo maduong' kendo thiro chenro mane gitimo ne ikruok. Wai kupata mpaka wa leo namba yetu ya banki tukawavatia, tukaambiwa baada ya siku 2-3 tutapewa hizo pesa, na mpaka saa hii masamba yetu hakuna hata mbeu ya kupanda, hakuna kitu chochote tuko naye mpaka saa hii. Bwana President Samuel Ruto, tunakuomba wale watu wako na hiyo pesa tufuatilie. Bibi yangu aliuawa miaka 30 iliisha na nikabaki peke yangu na sijaoa bibi nyingine.